the aforementioned concerns. Piny owacho makuchung' motegno ni apedha mar luoko sekta mar dinde mapacho ka kendo gwetho oko mago mayalo injili mawito jopiny nyaka dhi nyime. Jatend migawo mar arita kwe Kindiki owacho ni akwede moko mawuok kuom jokanyo ok nyal mono gi timo tich mar reso ngima jopiny kowuok e lwet jodolo matimbegi yore. Lazima tuweke sheria na kuhakikisha hakuna mtu atajificha katika dini takatifu, iwe ya Kikristo, iwe ya Kiislamu, kuua na kuumiza watu. And for the record, I want to say, the Church of Christ, Christianity, and all religions must support the government efforts to rein in on criminal elements and terrorists who are hiding in the church to kill people. And even if the church does not support us, we will go ahead as government.